un kaka jodolo agenda mane mudwa nokete mesa ka nikech kata mana agenda onogo mar twak no ene wach makoro omoko sani. Ka doko penjo ni mar agenda no trawe ngeni josiasa gin jok ma nyaka wachijgo kinde ka kinde. Emomiyo en gima ber mokalo kendo en gima winjore kendo madwarore kod haraka kabisa mondo orwak kanisa kata jodolo kata gi jodinde e twagni. Nikech josiasa gin jok ma kowenegi gimoro ni mondo gitaka kama gin gi a lot of selfish interests, gin gi a lot of tribal leanings, gin gi a lot of preservation of jotendgi ni anto kata bro yudi ang'o. Omiyo kaka kanisa gima kanisa osebedo ka landa nyalo fuono ni ang'wen to ginyalo bedo mang'eny. Mokwongo en riwo jo Kenya mondo obed gimoro achiel. National cohesion is a very big thing. Mar ariyo en nono wach mar ochumi mar pinywa niendi. To nono mar ochumi ni gi kama wachung'ie en wuoyo kuom gima oluongo ni addressing the burden of public debt. Ere kaka gowi ma obedogo mawuok oko nikech dola be nyochikore dhi malo go nyaka deal kod mano mondo wakel nyamar mwandu kowuok e iye kae ni. Mar adek en chuogo bura mar yiero moluongo ni IEBC. IEBC obet mobam masani ka gimoro timore to ok wanyal dhi mbele maber. Mara ang'wen manyalo wacho en kelo tije ni rawere. Youth empowerment, creating more jobs for the young people. Really mago gin weche ang'wen monego bed ni wakete mesa kacha mondo jotwagi. To